pok wawinjo kolor. Koro mano Passion Act Koro gima neno ka ne koso nikech ma sirkal onge gima gichiwo. Owala gi ama gidhi kobuogi abuoga to igolo ma in go. Private gitimo inspections mang'eny kabisa. Molo public Jim. To ng'eny nikech kacha kiwuok to nyaka iwuok gi sukari. To public ok nyal wuok gi sukari. Mano to is a fact manyaka wawachi. Pok nwawinjo ka skul mar sirkal olor. To kendo jotelo mag ministry ok wuothe skunde mag sirkal sana nikech ok ng'ene sirkal en achiel, ja private o ja business. Koro kwa ng'iyo gigi amiyo example mar Dagoretti. Ndire skul mano miyo Dio noriembi e tich, ne en private. To kane iluwo nonro, skundno ne oger maber mohewo other public schools. Ahinya owito oseneno ka ji owite skul, kata mana nyathi owadgi moro no escape narrowly. Kipenje gimiyo nyathino ter kucho en education. To king'iyo ok en public school solely, en partially. Nikech kata mana policy moket kacha, moko ok gin mag sirkal. Pesa magichiwo opogore gi ma skunde ma kawaida mag sirkal chiwo. Koro nitiere competitive advantage magin go. Kamano, nitiere weche mathoth matimore kar kae. Moi Girls iwacho ni no kano wang' nyithindo madhi 9-10 nowito ngimagi mano higa mar 2017. Nitie machielo bende manotimore gwenge ma Kaluo, Asumbi. Mana Asumbi boarding primary school manotimore kacha, kendo Mutula Kilonzo Kidecha nodhi motimo ang'o mochungo e tich mano Mabei County Director manochung' ne weche mag education kaachiel koda ka District Education Officer. Mago te nogol mano mar golo weche mag wach ne holiday teaching, mano kama ne bendo kelo weche mopogore opogore, mano kama irango gi achiel kachiel. Nitie ji mathoth ahinya ma noyudo lal mopogore opogore. Wach mar pogo public gi private, kata Mbobaga, Kisumu kacha nitie skunde moko mana kia ni gin public oso private. Jok mosomo Victoria Primary, jok mosomo Saveria. An na kia ni school sa private koso public. Aduoka ng'e ni en public kase donjo high school. Kare ne mana skunde sirkal kama gintie ka. Githoth ahinya to wacho ni fees gi ema miyo samoro ji bedo gi luoro gi jok mantiere kar kacha. Elimu Bora Working Group nosegolo nonro no kendo wacho ni skunda bilogo nego beno siamo in skund public ere kaka ichulo ji, ichajo ji mana pesa machalo pesa mar private. Na kora mujang ka yo masani kaduogo an ka gitwak mano timore nyoro mano mar Madaraka Day kaachiel koda kama thoth mano timore Wajir kod mano timore bende e kaunti ma Homa Bay. Wacha bola cha bende pod waluwo ang wan ka mondo warangane kacha ntiere ng'anyo mano tim gi jodak mano ma Laikipia. Ang wakoni ane kacha jok mantiere Nanyuki, jok mantiere kure. Jatend piny be nyoro no oyie, wacho ni ana yie na Amerika mondo mi oket gini. To wacho ni nyabere no ken kata Laikipia kende, nyabere no ke konde mamoko. Wachung' kure, wakaw yo kik dhi mabor. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Ametenda Bwana, ametenda Bwana, miujiza yake yaonekana. Ametenda Bwana, piga shangwe na vigelegele, kwa maana Bwana ametenda. Mchezee Bwana, sifa na utukufu kwake, maana ametenda. Dial *811*446# to get Ametenda as your skiza tune. Chiemo oken mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo chamo ga wan. Koro nyaka ikete maler, poka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar cham. Ma oken mana tedo kende.
En kit ngima mar oganda